Bende kata ka odhino kaka sikal nitiere kar kae Obuya. Yes. Gima jatend piny Kenya nowuoyo mag jotend migepe ne gin mich manochiw tok siasa. Paro ma nitiere kanyo manoweyo jolony oko ponono jolony matine mantiere e kanyo to bende no kaka gisetiyo. Joma nodhi ng'anyo nowacho kanyo ni oyo ok dikaw ng'ama nigi lony weche mag chike keto mondo mi oger ni lo apeyni to nitiere engineer moro ma onge tich kumoro to lony mare ni malo. Jatend piny Kenya orange yo machal nade sani ka koro manyo jogi ma bende wacho ka niero odhi manyo lony kata kopogore gi weche gi mag siasa kama gintie. Kang'iyo presidencies mag sirikende mosekalo to gi mag pinje moluorowa. An gini seche moko baga mokwongo waseneno jolony moko ma bende odwanyore kabisa. To kang'iyo cabinet level aparo ni daktari nikech osebedo e migao ma sirikal onyalo siro kata be onyalo tamore. Kama jalony bere kabisa en migao mar permanent secretary. Yes. Nikech ka maene accounting officer mar ministry. Lony mar cabinet aparo ni gini dwaro mokwongo ng'ama oluoro Nyasaye, oluoro ratiro mar japiny gi ratiro mar katiba. Maendi ka nitie willingness because basic knowledge mar run a cabinet chikwa wacho ni nyaka ibed gi degree. Maonge masters gi PhD mago gin mana added advantage. To gima important ni in kaka cabinet member momi nafas, do you have the calling mar tiyo n'oganda? Mano ero the calling. Mano e gima onego bed ni ng'iyo kisamigoyo jomidhi gwel kogo. Gogi kogo ni to history mag jogi kama ne gitiye previously. Kata ka ne the NGO world, the private sector, the religious sector, kata ka ne gi joma nositiyo, kata the political arena. To gin joma osebedo karingo gi society machal nade. To be nitiere chilo moro mosemieno gi chien kacha. To bende jatend migepe mosedalagi ne gin gi chilo. Bende gik miwacho go duto ne gionge go momiyo gidhi dala. Koso ne mana mar sundo. It is on record. Ka ker ma jatenda wacho kanurumo express gi Gen Z. Ni some of my cabinet members dak kendo nyisore to ngima to inyo jopiny to ginyiso ngima mamalo. Iwinja? Manyiso ni gichalo joma ok ne lit pa japiny ni godo. To kendo ditoko ni ok ni nitiere apa ni chien kata chan waneno ka nitiere ywak nowuok ma ker noloko cabinet ministers moko pana dek ariyo. Mano change ma odwok ka. So based on that, ana kwayo gi muolo kaka ja-UDA kendo kaka ja-Kenya kendo kaka jaluo. Ni ker okawo time ne makik ng'ato buoge kamino lwete yo kang'eyi. Kaka na winjo ka achiel kuom jotendwa moko ne wacho ni ka ing'ad shares ni sirikande ni en 50-50. Kura nogone Dr. William Ruto, mane party leader marwa. Jomodong gin joma konyo sirikande. Da gombi ni jotelo mabiro kata josetelo mosebedo ka kiero wach mamiyo jo Kenya nigi mirima mondo dog chien mondo tur mondo wakony William Ruto tayo Kenya kaluwore gi dwach jopiny gi kaka katiba wacho. Nitiere sirkal Dr. Juan.